kabisa. So mane ngama duong bende mani kod monde ne baba ne jadoho ne monde man kutin gite kene ne family maduong. To jadoho ni koto to kaki ne keto jubiro ma sera ogo duk nitie jere iki jadoho iki ngama ruos motelo noganda. Koro timende sani kinde no simye onge. Simane ne goyo ne oke ne ng'ato to kamano di kamano niga kidimna omo kata mine ne nyige idimna omo gindiga samoro jiwutumna gi tielo. Koro samelo seni adwa mi ranyisi kod to mar mama Phoebe Asiyo koro sani. Phoebe en elda kendo ng'ama jaduong' kendo Phoebe nigi luor mang'eny atimo mos ahinya kendo adwoko mos ni Phoebe amae. Phoebe koro nindo kendo Phoebe waiko tarik 8. To Phoebe Asiyo ni manya agoro ni Phoebe otiyo gik mang'eny mokalo gin gi Grace Onyango e piny Kenya ka ok ati piny luo. Magindege malich momiluore Afrika mangima. Phoebe koro nyonindo. Phoebe konindo. Phoebe warito tarik 8. Phoebe ning'eni warito gi piny ngima. Mae timre nikech piny masani opogore gi piny cha. Sani nitie. Ng'ato toka ja Amerika bro biro iko Phoebe. Jo South Africa moko bro biro iko Phoebe. Jo Mombasa bro biro iko Phoebe. Koro Phoebe ikano dende. Dende ni nyaka bed kode ginene garama mamalo kabisa. Nikech ikano dende, jidwa biro mopogre opogre, ndeke oting'o ji otimo en garama mamalo kabisa. Ka winjo mulo ni tie ndalo manene, ng'iro ni ng'ato tuo, ng'ani tuo chagre gi tuo ka, to ng'ani chieng' motho, to koro idwaro mondo ogol pesa. Pesa wuok maduong' kabisa, gini chandowa kabisa e anyuolawa mar luo. Nikech gini luongo ni dhier nitie. To ng'ato kotho seche go isoyo pesa to kotuo to kata kaka iyude bedo matek. Gini chandowa ma jomoko wacho noripo bedo ni garama mar yik nobedo maonge, to gini ok en gima yot wache kaka wawacheni. Gini kweny matut en gima tek wacho nikech inuang'o ka sani ka tho idala kata jomoko dwa komo kuonde mopogore opogore ka giringo ka gibiro kar ka. Gidwa biro mondo giika to kan denda kata jumbe 3, jumbe 4, samoro dwe achiel en garama mathoth. To gini jomoko wachono koro to bedie kaka jaduong' jakom Raila Oselose wacho ni adier. En gima medowa chandruok kendo medowa dhier nikech gik matimre gin gik mopogore kod kaka ji oripo bedi. Inono ka koro pesa tiyo kata 1 million ma onge ga. Kaeto bende koseiki ng'ani to garama dong' e dala ka. To gini ok en gima dwa tiyo kachiel. En gima wan kaka jodongo wasegone kwano wadwa ni wabed piny mondo obed mbaka. Ji omiye paro koni gi koni kaka dwa tiek. Nikech sani iko ng'ama duong' ok en tich mayot minyalo wacho kaka natho kawuono to kiny ika kiny dala na ka. Nyaka oganda bed piny bane kaki ika. To magi duto gik machon ninok timre chon ka nene ng'ato tho ka tho dala na ka. To chiemo ama na woko. Chiemo ama na imiye gweng'. Chiemo biro ma wagogni chamo kata koseiki ng'ani to wagogni bedo ka ji were dala ka ji timo nyasi to ka ae to chieng' moro liendni rumo to ji duogo e liel kendo bang'e chieng' moro. To gigi sani ok nyal timre. Sani liel masani oduogo garama to duogo kata ohala be. Erokamano. Koro penjo maduong' kaendi ma dwagom mar mondo mi wang'e kata inyalo ketonwa e yo mayot ni to kaka duol mar matayo kitwa koda timbewa mag oganda kaka luo un en okenge mage ma ukawo mag neno ni samoro maendi en wach ma ochak kete tim mondo mi ji oket maino magi ni to pesa ma samoro inyalo sol mopogore opogore ji obede kata mana gi paro moro mar go arambe
mag konyo nyithindo madhi somo e gweng' moro, maloyo ni samoro sa arambe mar liel ema dhano gole pesa mang'eny, to arambe mag weche mag jiwo somo kaachiel kod dongruok mopogore opogore tiyudo ka ji oling' wacho ni mano maggi. Erokamano ahinya Solomon kuom penjono. Mokwongo ng'amotho pesa mochok e liel en pesa moripo bed ni tiyo e yorno moriere tir ma ok obam kata dichiel. To arambe kogo to ripo ng'eni nyithindo ma odong' kae modong' makir manyo ng'amotho ni konyo gi nyithindo ma yudi kony nade. To tinende sani yudo ka ng'ato kotho tinwang'o ka iyawo gimoro ni WhatsApp. WhatsApp yawe gi grube mopogore ma kae bende iyudo ka kendo pesa gi dhi yore moko mana mag mibadhi. To pesa ng'amotho ne en pesa mok dwa ni mul kata nduru odhi e yo mok owinjore. Mae gima koro en kuong maduong' kabisa nikech in ng'ama oyawo WhatsApp ochokni pesa samoro ikawo pesa gi loko meki. Ok inyal bedo ng'ama ber gi dalani, gini nyalo miyi kuong kendo miyi ting' mapek ahinya nikech ichamo mbira, ichamo gimok owinjore. Aeto nyithindo bende madro kata ni konyo gi ng'ama otho ni samoro dong' kanyo ka gin nyithindo makoro dong' ma kaka gikonyre onge. Nyithindi ok nyal dhi maber kapo ni timo gima kamano. Omiyo wadwa ni mondo oganda mar Luo wabed piny, kendo mae en gima wasewacho gi jaduong' Ker mar Luo. En mbaka mwadwa ni mondo wachane maber to wachiwie paro kaka oganda Luo, ng'ato ka ng'ato okelne pache mondo wane ni to ik mar ng'ama jaluo ripo bed nade, nikech waseneno ik, wan jodongo waseneno ik kaka jo Central ikre, jo Rabuon gi kaka ikre, wadhi Coast waseneno kaka ji ikre, wasedhi kata yo Turkana waneno kaka ji ikre, kata North Eastern awach kamano. Marwa en very expensive. Ere kaka dwa duoke chien, nikech duoke chien bende ok en gima dwa wacha kawuono ni mondo oduoke chien kamano, en gima nyaka goye mbaka matut nikech oting'o weche mathoth. Sani katok kaka wuono to wach no osechopo Mombasa, to chopo Nairobi, to chopo Uganda, to chopo Pune, to koro joko ikri biro yika. Koro inwang'o ka gini to nyaka bed garama nikech welo ok nyal biro e dalani maboyo kamago to gibet makata pi ok gimodho adier. Omiyo en gima nyaka wang'adi rieko kaka sani ranyisi adwa miyi mar mama Phoebe. Phoebe tarik 7 ikele gi ndege obiro Kisumu. Aseloso kod wuode miluongo ni Sisa on behalf of the family. Phoebe dende donjo Kisumu tarik 7 to kodonjo to wakwayo familia maselosi kodgi kaka organizer. In fact mano en docket mara e office mara. Joluo ma Kisumu kata joluo ma Nyanza, Kisumu kaka central place, wakwayo mondo wawinjre gi familia. Phoebe koselwar gi ndege Kisumu tarik 7 e paw ndege kanyo to wuok kanyo tikele Ofafa. Ofafa Memorial Hall. To chung kanyo to Kisumu chokre to neno dendi nikech joduto kundi karachuonyo chieng' tarik 8 miike. Phoebe nigi luor kabisa goganda Luo, koro atemo kendo atemo loso familia ni ko Ofafa nogole Ofafa tabro choko jodongo. Wanabedo Ofafa to kod joluo duto gi jo Kisumu residents ma Kisumu gi jo Nyanza Central especially. Wanachokre kanyo to waneno dend Phoebe kaeto koro wuok kitere karachuonyo tarik 8. Koro mana segoye mbaka kod wuod Phoebe mana sani okinyi sani bwasewinjre ni wakwayo familia, in fact wakwayo kaka jodongo mano biro timre kanyo. Agoyo erokamano ahinya ni jakom Raila Amolo Odinga kuom luor machaneno osekawo momiyo mama Phoebe, kendo Gladys gavana marwa ma Homa Bay nyokawo thuolo kotimo tim malich
Bibo loso gi president. Ba president koro wacho ni CBD kod state. Koro garama duto mag liel state okao. Mano gima daher wacho noganda luo. Ero kamana ahinya. CBD wadhi kod state. Okay. Ma president osekao ting' makamano. Koro adwaro noganda luo chieng' tarik 3. Jaduong' ker odonge gi jodonge. Vikuyo gi familia mar Phoebe tarik 3 Jumapil. Okay. Obibet kata ma jodongo moko bro wuok Wesin Gisu, jodongo bro wuok Busia, jodongo wuok Mombasa, jodongo bro wuok Nairobi under my coordination kaka organizing secretary. Chieng' no gini bod gi jaduong' odonge kata gi familia tarik 3. Kwa duogo tarik 7 wa receive the body. Then tarik 8 koro iko. Watimo mano ni chango. Wadwaro this state mondo itaka gi management margi giwegi mokoro kwa disturb gi. Chieng' no kata kwa dhi kaka jodongo to wabiro neno koro gik ma state biro timo kiiko Mama Phoebe nikech luor ma Mama Phoebe ni oguru kabisa. To wan duogo ma oko mang'eny. Ero kamana ahinya jaduong'. Koro mer gima daher mondo nyiso ganda luo mondo ging'e. Nimar ne kaka wabiro bet wacho kaachiel gi famili gire kendo waloso. Okay. Koro nitiere gimoro kaendi ma thothwa masani neno ni nitiere lokruok mar ngima. Kit ngima sani endi nitiere koda lokruok mopogore opogore. Kaka ne ji odak chon ok en kaka sani endi ji odak. Mano momiyo yudo ka samoro ibiro ket liel itiyo koda pesa mathoth ahinya inyiewo gik moko ma bechgi tek, samoro itiyo kata mana gi gik moko ma kata ne ng'acha ngima to ok nyal tigo. Koro Baba Raila Amolo Odinga nyocha wacho kanyo ni en sama koro nego bed ni ng'iyo ni to ware kaka wagayo weche gi eki mag keto liel bedo ma beche tek. Bed ni samoro kapet marakwaro pedhi, sanduku ong'iew mana mar goldi, kata mana weche go eko mag ting'o koda kata mana gik miting'e godo kod gik mathoth ng'at ma Nyasaye oseomo bedo ma beche ong'awre ahinya. Inyalo nade dibed ni bende nitiere kaka samoro inyalo nyiso ganda luo ni okenge ma ne usekawo mag gombaka koda ker mar luo ewi wach mar neno ni dwaga weche mag keto liel bedo ma beche ong'awre ni. Ere gima inyalo nyiso ganda luo ni bro neno ni uketo gini e tim? Ere okenge ma udhi kawo ma neno ni gini okete tim mar mondo mi ji obed koda puonj ewi ber mar duoko piny garama mar weche mag liel? Erokamano ahinya wuoda Solomon kuom penjo mipenjano. Adwa keto ganda luo e gima neno higa 64 kani nyathi ma klas 8 ndalogo mago joma nosomo kabisa higa 64. Koro Nyasaye okawe otho e dala. Okotho e dala kata kawuono to kinyo iki adwa kaka koike. Okaw siala kosekuny bur to joturu boboke mag siala mang'eny. To pedh epose buoche gi suka. Opedhe bur kosepedhe bur to okele to kete bur kanyo to ninde wi siala go e bok siala go kae to chako tur siala machielo to umigo. Bur to kuny fut madhi 5-6 piny. Kae mane kaka noike onge sanduku. Adwa no compare mano, adwa chiwo mano to kod gik matimre sani. Nyotho nyoro to mai wuoyi maduong' mosepong' mosegero simbane niluonge ni Miare Kasamo, en wuod owadwa to notho e Kogelo ka. Aneno koike mano bwakowe. Kae machielo ne bedo kama ng'ama jaduong' kaka koro an. Abedo guruda achiel maduong'. Agomba gi munda. Nindo. To rwada ni yang'o. Rwada achiel ni yang'o nikech adwa ni chiemo ji chiemo.
jibet kong'eyo ni ato Nyasaye okawa to mano en gindika ndikemne Nyasaye osendiko. Koro rwadano en yang'o rwadh jaduong'ino ne golo osiemo e dala chieng' mathoth yang'o rwadhni. To koro wagogni kobiro e chiemo gini ne dak kanyo matindo be ji wera weri dala en mana weri. Garama mage mang'eny mang'eny mobiro sani ji ne onge. Nene wagogni wero mana wechegi mondo wechegi mane kanyo nying tiweri to ji miele dala mano ng'ato nyoto bose ik. Koro tinende sani gini oloke ajiro hala to giri wagomba kae wachni ne tutu me diwinjire wadwok wachni chien gine hinyowa. Dala mokipar ni milion nyalo ga wuokie ng'ato to ng'ama nyo chandre kabisa gi tuo to kosetho ni ito koro idwaro milion iholo kata holo machiw kata puodho ni ng'ato. Gin gigo mok nyal konyowa kendo gin gigo makelo chandruok. Ni joluo ni kaka nyalo puonjo nyithindo. Nyathi mowe makich ong'i kaka inyalo tere e sikul. Pesa miketho mag liel ma liel iloko gir ohala. Ong'i kaka ipuonjogo nyithindo gi skul. Ong'i kaka itimogo ohelni. Mondo wabende wadong. Wan e dala mar luo ka nitie gik moko matimre masani ing'iyo Rift Valley, ing'iyo Central Province, ing'iyo Coast kucha. Leadership osegabedo Rift Valley mar presidency to kod Central Province. To gik moko timre kata silently, gik madongo tok land. Koro gik moko sechopo mwandalawa kaka itime kata gima pin kabisa sei radio ma en ang'o iwache kamoro amora. To gik duto osemiyo kata nyathite ma wan kod olokre gik makoro chamo matieko emomiyo jakom Raila Amolo Odinga oselose wachni. To kolose kaka ng'ama jaduong' nyaka wachikni it wachik it wayiere ni gini adiera en gima asara kose en gima konyowa. Wachni osebedo baden maduong' isekuom wachitiyo kochoni gik manotime higni 60 mokalo kipimo godo gin gik mopogre mabor. Ne kama to kiny ne kiyikeri kata wachno ruma. To kuma non koro oketi ng'ato kaka sani ni waloso ni liete okane mochari. To mokane gini to kan gi garama. To dala ka ndichoko pesa kuom ji. Sama lose ni kamoro senda ka senda mikale kata kutu dala naka. Yes. Wodo wato sani nyathi manyo maber miluongo nomune. Ichoko liel ma radio ke center city mang'o nyathi nibiro ikgo tarik 8. Koro okende waka kende en kamoro amora sani kiwuotho ngese lieta puodho ndara to pong'o kuno. Luo akwayo oganda luo kaka organize oganda luo tuga mawai margi nwago uru waparuru wacheniyo wang'iuru n'oganda luo chomo kanye. Leadership mar en mane. Nyithindwa ere kaka yudo employment kosesomo. In jaluo mondi kata in e sirikal nyalo kanyang'o mitimo ni nyawedu. Erokamano ahinya. Nitie wach moro kaendi kapok aweyi ni ibiro yudo ka samoro itemo lieko wach mare yang'o dhiang' kata weche mag dhok gieki. Nitiere kama keto thoth ji matek ahinya. Kuom ranyisi yudo kata ka ng'at madichuo tho kata samoro ng'ato ne en chi liel, oti gi chi liel ma samoro nyodong' to en gi nyithinde ma osebedo kothagore godo mopuonjo to nitiere kaka en kata mana gi chiaye ne moro, en kata gi dhere moro achiel to seche ma mama ni otho ma en chi liel ni tibiro yudo ka un kaka Council of Elders akiani ma en gima nowuok chon iyudo koketi ni odno ot matho nekeno nyaka dhiang' wuoge. Ibiro yudo ka keto kata mana nyithindo gi kama tek ni dhergi achiel manodong' ma samoro dipo ka emo konyo gini
ema kore yango to seche go be gidong nyithi kie ngong. Kaendi unyalo wache ang'o? Wach malich ahinya nikech ok en gima konyo ogweng' to kendo kokere gweth. Ng'ato dala ma ng'ato ninde wan e gweng'wa adwa mire nyisi e gweng'wa komonyuola ka. Yes. Wan kod riwruok mar anyuola wa miluongo na Keng'u ma jaduong' Charles Ogoi Benito Nyasaye osekawo notelo ni. Nikech waneno ka welo koro biro, simbe gore, welo biro, nyocha nene wan kod buchwa ka ng'ato to e dala level mana mar dalawa ka e village. Wa make sure na solo not less than 30,000 anyuola mana malonjo modak daka by gweng' ka. Yulo siling 30,000 mar bende thuolo mokalo ninyo siling 30,000 pod yudo dhiang' maber. Kendo ni dhiang' okuoge dala kuma ng'ato thoe ni. Kendo riwruok mar ating'o nyutigno kata sani pod entie. Kendo adwane pod amed jiwe. Wach malit ahinya ni ng'ato neno towe dhako gi nyathi to dhako ni Dawido to dhako ni ku Nyasaye okawo to biere moro mnyundi kama nyonyedo chamo lot to chak. Ni nyaka yang kiwach ni dala ne madiang' nyaka wugie. Gino gimobam oganda Luo obam. Akwayo oganda Luo ni ka ng'ato Nyasaye okawo to kamoninde no dala no konyuru riwreuru kapod wach mar chiemo gang'ogo dhi mbele. Kech ang'en giko to gibiro neno sense kendo gibiro weyo wach mar garama mar ikni. Lakini kapod odhi mbele mapok odhi mbele, gima Solomon wacho ni adwa ni uwinjo gima we dala gi kuyo mathoth. Nikech nyathi nyuolong kanyo ma en nyathi kech. Nyathini liel rumo to dala ni koro ngoling' thi. Kumochake kuro onge dinga mabugoro dwa konye kuro onge. Wach ni wachako oganda Luo nyaka wang'iye kabisa. Solomon gimi wacho no en wach malich ahinya nikech wach ni osewir ka kuro gin ruined, totally ruined. Omiyo akwayo oganda Luo sana wan kod jotendwa, local leaders ma wan go, adwoko erokamano ahinya. Ni kata mana jotendwa maneno makata e barwa wan kod Okasa Matari aneno ka gidonjo e tigo gikonyo kuonde mang'eny kamilu neno gitemo timo mago. To daher mondo jotelo, especially jotelo manyalo ok kata jotelo motelo ni siasa kende, jogo ma lwetgi nigo temuru konyo. Wakonyre kaka oganda kalielo neno kamoro to lweti kacha mondo ken yot ni oganda moyudo lielno. Erokamano ahinya. Donge koro bende nitiere yo moro ma inyalo ti godo mar neno ni samoro kata mana pesa ma ochoki mar tayo wechego eko mag liel obedo gino endo ma ok en mana mar chiemo kaachiel koda nyiso nyasi kaachiel koda kit ngima maber kata dhialo ng'at ma Nyasaye oseomo niendi, to bed mano ma samoro ing'iyo godo ni to ng'at ma odong' kata joge ma odong'gi nyalo konyore nade komakore koda ngima mabiro nyime. Mano bende nitiere kaka ung'iyo machiegni. Mano gima lich miwuoro nikech adwa miyi ranyisi kuom liel moro nyocha timre South Nyanza maduong' Kindu. Wan kod executive members mawa e office ma antie mar Luo Council of Elders. Hello? Awinji maber kabisa. Koro nyocha nene kalielo neno e dala ma nene jatelo nitie. To ofiswa ni kod executive members ma wanene wachoko pesa matin to pesa gi ne watero lwet treasurer mama Elizabeth Menya machimbita kacha manyaka chwonyo. Koro kane watero pesa to wamiye to obi oparo matute mama maber. Bang'e dhi that family did identify nyathina ni kod school fee arrears. Yes. Bagi kawo samani gitero ni nyathino go oro na message kosetimo gino. And mane gini penjo gino ripomi kabisa nang timo solro.
mar liel ok rach kotim solro. To identify ni en ang'o ma okoso kabisa e this family, en nyathi mane manie state mane kata mar somo to en kod CRA oripo gibed cleared kanyarre, nikech mae utemo gima biro kelo ber e future mar that family. Ma utimo gima kamano. Ok ni pesa itiyogo atiya. Ing'e ni sani Solomon gima wacho ni nokenda nuoyo ni paro moro biro ka ng'ama duong' kata ng'ato otho to oyaw gima iluongo ni WhatsApp. WhatsApp no biro rumo nyithindwa marach kabisa. Nikech inwang' ka pesa solre e group ni solo pesa, to pesa ni bende kano nene e poor management mar liel. Gini gima rach kabisa nikech wan kwapon tipuonjowa ni pesa mar liel kata ndurruok ber kadhi e lwet ng'ato ma okorre. Dhi ruin family mare. Gini e gima wasedewo, joma ng'eny okawo ni tugogo. Koro miyo adwa encourage oganda mar Luo ni ka ng'ato Nyasaye okawo to solro notimre atima ok rach. To bang' solroni owego kod budget borumo to zero. En ang'o midwaro e dalani in future. To gima inyalo weyo e dalani en ng'iyo ni nyathini ni e skul, en skul mane? En skul. Nyathini ni e primary, nyathini ni e college. To college mentie ni ang'o morem kacha. To mondo kaw part of these contributions to mondo okel ni nyathino kacha, obiro konyo e ngima mabiro. Mae wach maduong' ahinya ma ji wachono en gima nyaka pare kaka oganda Luo ni bang' solro mar lielno kaka sani ranyisi wan kod liete kamadongo kaka Bob Jalang'o e Siaya ka bende iko tarik 8 tarik 9 Bob iko tarik 9. That family en family maduong'. To Bob ne MP mokwongo mar Arieda ka koro tho ani bang' ne en gi nyikwayo en gwede ni kacha. Pokore to gola pesa to rupu ma flat oripo ng'iyo ni gin nitie mage manie skul to mane manie that family. Erokamano. Koro nitiere gimoro kaendi ma ing'e ni Jaluo en janyadhi kendo en Jaluo ng'at ma ohero mondo mi ji ong'e ni nitiere gimoro motimo. Yes. Yudo ka saboro liel oneno to ng'ato wacho ni ochung' e sanduku mar kata mana siling 100,000. Yes. Midhi ikgo ochung' kata mana samoro weche mag transport odwa kelo has moro ma samoro beche pek cha. Yes. Magara king'iyo to odwaro gima ka ochung' nyaka kata mane dhiang' rwath maduong' kabisa midhi yang' mondo mi koro kara ka samang'i timo neno to eliel kanyo nyaka wachi, odwaro ni nyaka wachi ni nyo timo ma sanduku mineno majaberno ene mokelo e pesa gi duto te gik motiyo godo king'iyo inyalo kata madhi kata mana siling 300,000. Ahinya jo siasa mineni wachonwa miwacho kaendi ni ikwayo ni samoro nego bed ni donjo mar mondo mi okony kalielo neno mondo mi okony kata mana family kik ti koda mwandu gi mathoth ahinya. Thoth jo siasa gi kiwa yudo ka samoro gin koda gini gidwani mondo mi ginyis gini ni gino an manya timo lieno endo an manya tingo gi e kora te. Maendi donge dibed ni samoro nyalo bedo achiel kuom gigo ma pod nyalo dhi nyayo weche go eko mag keto liel bedo gi nyadhi koda weche mag samoro nyisruok mathoth ma gikone tino ni pesa motigo ni endi kata de kawo mana nus mare to noro motieko puonjo nyathi matiek university. Yes, awinjo penjo maber. Akwayo nikech ong'ere malong'o ni ng'ato kotho ka ng'ato Nyasaye osekawo to nitie gimiluongo ni funeral management committee mabedo gi jakome gi team mare. That committee ka ber to ripo bed ni contributions machalo koro kaka let's say wawacho ni ng'ato nyoto ka to ng'ato odwa golo sanduku mawacho 100,000 kendo nyaka landi bende odwa ni mondo kel kata mtoka madhiome koro nitie gik moko mag maridadi ma ibiro yie liel ng'ane motimo. Akwayo oganda Luo akwayo gi wuolo
ni wachomre uru gi that committee mar funeral. To wakel gigi gibed pesa kwasekelo gika wa en trust that committee gi pesa gi. To committee mondo mane ni maber sanduku kata mar siling 20,000 iko ng'ato. Sanduku okochuno ni nyaka obed mar 100,000 gi wiye. Okorito keti gik moko makoro bende gik ma gigo bro konyo e daka mogik to koro onge. Oripo watimo timo gik maber. Komiti ka komiti ma iko oripo ni olor ng'ani maber, yes, kik lore marach, odkoe maber, lakini dala ka gimoro dong'ie. Lero kamano. Dala ka gimoro mondo dong'ie mabro dong'ie dala kamano par ng'ane nenobi to gimoro ne jomadwa nokonyo wa gimoro nodong'i dala ka. Kik dala dong' duk. Asante sana. Yes. Ero kamano ahinya. Wachni moro mogik kabisa momakore koda weche go eko mag keto joluo odoge kitwa gi timbewa komakore koda weche mag kopo. Mokwongo awacho ni an kaka Lusu an ja Kristo, ahero wach mar Nyasaye kabisa. Owinjore gigo kaka manene watimo kaka oganda luo kidhi e Bible tiyudo gi te. Oganda luo ne en go ot madhimre matinde ne nigomba kopo gi ute mamoko. And of course kaning'iyo kitwa gi timbewa, oganda luo nodimbre gi chikene kod kaka nodak. Oganda luo waduogi e pachwa nikech Samuel oseni nyithindwa olal, thoth nyithindwa olal, thothwa bende wan jodongo walal nikech kuma goye mbaka kata gi nyithindwa onge. Nyithindwa bende koro gitomo masane ni nyathi kete mana nikech osomo, koro jaduong' ni bende kodwa ni mondo winj, nyithindo kodwa ni mondo winjwa. To nyathi bende ok dag kod wuoni ji kaka chon ni nyathi pona dala gi to dhi mar kwath to timo mana tije mowinjore e dala ka to bedo mana gi luor. Nyithindwa masani inwang'o ka koro giwacho ni jodongo giming'eyo onge. Akwayo ni nyithindwa oduog chien, to jodongo wa bende waduog chien, to wagoye mbaka gi nyithindwa gi nikech ndalo mane gigi timre gi wege wa nigi duol. Nyathi kongo ino ko ini chiemo gi minu, ini chiemo e duol, an adongo e doho. Doho mama minwa monyuola dhako mar ariyo nigi nyithindo, to en gi deche, to en gi dere monyiedho, to en gi puothe, to en gi sto mare mar chiemo, to megena mamoko nyieke nego benigo. Sani eri en lweny kata dala ji ok odagi kwe, wadwaro luor. Chon ne nwang'o ka babawa kuom ranyisi owuok odhiambo ma uneno ko onge dala kanyo, otero abudha, osebudho gi jaduong' wadgi moro e dalane gi mbaka. To miye bende gin doho te. Dala wa kae e gweng'wa ka, dala mane nwang'o ni dhako en achiel ne gin riembe kwana. Miye ne gin doho te. To doho nyithindo ipuonjo gi chiemo sa 12 godhiambo e dhoudi. To chiemo to sa 10 sa achiel chiemo rumo ji nindo, to chiemo go cham modong' gidong' e duol. Nyithindo kichako mana gi kanyo. Koro luor ne betie nikech nyithindo nipuonjo gi jodongo. Ai nyathi bedo nyathi gweng' ma kiketo gimoro kwedi gi gweng'. Kana jaduong' moro ne nitimo gimoro oko tichwedi gi makosano, to wuon bende ok wach gimoro bende biro name chwedi. Nyathi biro dongo nyathi moluoro chik. To tinende sani nyithindo gi, nyathi keto gimoro, nyathi yanyo kata ng'ama duong', to ni ok fuol. Nyithindwa mag luo ma agency, wuoguru chien, ipenjri in iwuon luor ma in go. Del mineno miwuotho kodono penjri kaka nochakre. Ma chwech mar Nyasaye, chwejni mar Nyasaye, mondo imi chwejno luor, tiende ni chak luor rini in luor, kaeti luor ng'ama ni dati. Kaeti ing'e gima en. Akwayo oganda luo mondo wanwang' forum mar wagi nyithindwa kendo waduogi chien mondo jogo ma discipline. Without disciplinary kuma dhie onge. Asante sana.
Erokamano ahinya. Ing'eni ine jagoro mar riwruok kata duol mar oganda Luo ni jodong Luo ma en Luo Council of Elders. Ing'eni jagoro maduong' mano ene duond riwruok makama. Kanyo achiel network makukita nuwaidi wacho. Awacho ni in kaka Secretary General. Ine makoro ine duond duol kata Luo Council of Elders ni endi. Koro gimi wacho nendo wabro kawe serious ni magi gik mibro kete tim. Adwaro paro ni machiegni waluongo buchwa mar oganda Luo maduong'. Wadhi chako ofis ma wasego mbaka chieng' tich ariyo mokalo. Nyocha wan kod maju mokalo nyocha wan gi jaduong' Odungi ofis mar Ofafa. Yes. Kendo wabro luongo bura nitie gik ma. Hello. Wabro involve jo in offices mag elders. Wadwaro mondo yaw ko ai sub-locational level. Pole sana kawinje musainya. Pole sana jaduong' kuom ng'adruok mong'ado nendo. Ne wago mbaka kanyendo koda jaduong' mabende en jagoro maduong' mar riwruok niendi mar Luo Council of Elders. Iluongo kanyendo ni jaduong' Awandu Ondewe. Uda jaduong' mawuok Kalego. Abro temo mondo mi amanya nena kanyo jaduong' Abel Ombuor mabende en jakeno ma ochung'ne weche mag omwom Luo Council of Elders kae. Na temo manya mokwongo kacha to namba ne bet ka ne ni off kata ne olorore. Abro manya ne kendo mondo penye mana matin ko wakore koda weche go eko mag omwom. Dakika kae ndi modong' toromo saa adek en mana dakika aboro kende nyakwara mogi. Adwani mondo mi apar ni kanyo endo ni tarik ariyo mana endo Saturday chieng' ngeso ni endi M-Pesa sokoni pek kabisa gwenge go ekoma Kisumu City kama bende dhi gore kendo dhi chwadore mapek mokalo ni mara en nyasi mosebagi kanyo kendo saiki gimoro mora ni sawa. Mamboleo Stadium kaja chande bei ya jioni gimora mora ma inyeo to dhi bedo nengo moyueyo kabisa. Koro wuog oko mar mondo mi Sadek Okinyi oyudi kanyo endo gwenge go ekoma Kisumu, ibed ja Homa Bay, ibed ja Migori, ibed ja Busia, ibed ja Siaya, wachopuru Kisumu tari chieng' Saturday kama bende Ramogi FM biro bedo kanyo ende ground kami kanyo endo mor ni mar kochakore saa 12 mar odhiambo to donjo koro en nono maonge chudo mora mora. Idonjo mana go pande tekni jegni 18 ngolo dhi chwadni kacha koda Musa Jakadala, Costa Ojwang, Calligraph Jones, mano Papa Jones dhi bedo kanyo Mamboleo Stadium dhi bedo mapeka ahinya. Koro wuog oko mar mondo mi idhi kaw gik moko mwandu ma nengo moyueyo kabisa. Bang' kino chokende VOJ abro tudora godo mondo nyiswa ni to gie sani gin dukni mage Kisumu kacha na inyalo dhi nyiepe tiyudo kanyo atamalo 18 ma iduokoni cashback, iduokoni kinyiepo sawa mana nikech soko koro yawe gi M-Pesa sokoni mokelni koda Safaricom dhiyo nyime. Gie sani endi bende nitiere rodisho mapeka ahinya ma dhiyo nyime. Abro tudora koda VOJ bang' kino chokende bro nyisa ni to chalo nade. Kapodi adwana nyisi ka ni bengi mar KCB bende koro niendi mi kanyo endo lek kata chopo ni lek mari mar bedo koda ot moluongo nyingi kagimi kanyo endo KCB mortgage mamargi mabende isiro gi atamalo maromo kanyo endo 100 koda diwa 105 105% financing yot malich mokalo mit ndi 100%. Yani nyiew ni ot kose nyiew ni od ni endi to tamalo 5 modong'no inyalo timo godo gigeni. Samoro idwa kata mana dhi kata mana kaka ichiel dala ma inyiew manyien no endo iwir kata mana rangi odno endo rangi midwaro mago bro yudore mabich mokalo. Koro dhiane ne bad bengi mora mora mar KCB machiegni kodi mar mondo mi idhi ipenji gi momakore koda KCB mortgage mar 105% financing kata yuane tol sani 0732 187 000 0732 187
000 kati oro ote machuok ndiko ni mogej 22522 sani mar mondo mi obed makare. Sawa custom kikwi will ni wasebilo kanyisi ka ni wach momakore koda smoky mamit mokalo. Farmers Choice kendo ni kanyo endo smokies ma yudore e nengo moyweyo kendo gin mago molosi rang'iny mamalo ber malich mokalo ka idwa ni mondo mi methi okinyi masani to pare ni it's timeless joy ni mari biro do kanyo endo smokies molos kanyo endo koda beef manendo ringo mar dhiang, ringo mar anguro, ringo mar rombo, ring gweno, ringe rech duto te olosi. En sausages nitie kanyo mabecho, smokies nitie mabero, bacon bende nitie, hamburg kachiel koda quality fresh meat molos godo mago eko. Koro seche ma idwa metho paranena smokies mag Farmers Choice ni mar and timeless joy. Abro duogo mondo mi ami ng'ato e tielo mara mogik, abro miyo ji ariyo gift hamper ji ariyo mana nikech wach mar smoky ni endi. Adwa ni mondo mi go koda mbaka inyisa ni ponono ni sani danga awach ni adwa mi smoky adwa mi smokies tachaka mi sausages. Gona mbaka kaka idwa dhi tiyo kodgi e weche mag math. Kidwa metho gokinyi sausages kod smokies pogruok mane mantiere kindgi, to gona mbaka kaka ibiro tiyo kodgi e weche go mag madho breakfast mari. Sawa mano mokelni koda Farmers Choice, it's timeless joy kaka sasodo nendo. Sawa miyo wich ok diwil gi chiemo, en bedo gi mor kanyakla, hera maradier kod ilo. Farmers Choice loko ngima makawaida bedo sigana, nikech kiyiero Farmers Choice ok ibi yudo mana chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Sani koro math mar Predator mi ber makende wadendo kacha ni twende Stamford tiende niya gimakore kod Chelsea Football Club mondo mi idhi achiel kachiel nyaka piny London idhi ne tugo makende. Kopogore kod mano inyalo yudo apiko odiechieng' kodiechieng', airtime odiechieng' kodiechieng'. Ere gimitimo mondo mi ibed jaloch yudi e ber makende mikelo ni kod Predator. Dhi e duka mantiere machiegni kodi, nyiew math mar Predator, ibo yudo mawiye rachar. Ng'i gimondike buo wiye marachar no kato iore namba mar 294 4 Chikiti en Predator mawiye rachar katiore namba mar 294 Predator e math makende mosiro tuke mag Chelsea Football Club. Neler mathoth watudre wang'o nyango wuok tich nyaka tich abich mane nyakalondo mari mar Ramogi. Wachoni kanyo endo ni M-Pesa sokoni ni tiere ground kendo bende no asetudore gi VOJ gi nyisi kanyo endo ni kagi wuok Busia to ngwecho chomo county Masiaya kama bende jo Bondo tema uru lamo mar mondo jo Bondo jo Ugunja tema uru lamo mar mondo gichung kanyo endo maber mondo mi obed makare. Nitiere mich mopogore gi nitiere godo kanyo nitiere kanyo endo M-Pesa kata M-Pesa cash kata mana yero boxi gik mokariyo go eko ibro yero. So wuogo ko mar mondo mi idhi yud ber makama to tarik 2 manendo chengeso ngwecho papa gineo chacho nyasi chacho Mamboleo Stadium mano Kisumu kama bende donjo en mana upande mari kende wabro chako kanyo endo gokinyi Sadek mana endo to yaone ngata idhi nyiewo mwandu e yo mogore kabisa. Nitie kuonde ma Kenyalo dhi kacha bazaar mayudore Kisumu town kacha to dhi nyiewo mwandu moro midwaro timi atamalo par kod aboro discount kata iduoko ni pesa cashback 18% ewi gimoro ma inyiewo. Koro gimitimo yota bedane na kicha nikech kae mobro nyisi ni to gin kanye to gisechopo kanye koda M-Pesa sokoni manitiere ground Ramogi FM, Ramogi Radio Citizen kachiel koda M-Pesa. Gesa malose ni endi Yohana tol mondi nyisa ni liel masani kata yore mag choko liel sani enoala koso nitiere kaka ngima molokore watimo mana gimo winjore. Okay, winjo tuwa kanyo endo malich mokalo enoala koso watimo mana gino endo mowinjore kaka oganda mar chiwo luor mogik nkech ngene jaluo en janyadhi 0722 no endo gara 0733 mana mapio kapok waido kanyo endo weche ma ibiro kelwa koda Vincent Otieno Maramogi. Pole sana paroni antire koda ng'ukni koda weche gweko maga yora tudruok mara
kikwi wil ni abro chiwo gift hamper ne ng'ata ma obrogo koda mbaka komakore koda wechego komaga Farmers Choice mabende kelo ni smokies kaachiel koda sausages koda bacon eyo mayot kabisa mabende en gimolos koda rang'iny mamalo. Nitiere mabiro koda ring'o mar anguro, tie mabiro koda ring'o mar gweno, ring'o mar rech, ring'o mar dhiang' kata mana ring'o mar rombo. Koro bed achiel kuom jogo eko mabro yudo gift hamper ni ndiki nyisa ni to ere kaka ibro tiyo koda smokies, to ere kaka ibro tiyo koda sausages seche ma idwa timo math mari kawacho ni adwa mi ni mar Farmers Choice makelo ni sausages koda smokies gi eki iwacho ni it's timeless joy. Romo Sadek Marokinyi. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi. Matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi Coop Bank Assurance Intermediary. Oyawre nya kwara mogajwang kendo machiegni. Achije ariyo ma itudo kod wach mar uso yedhe mero ji odine gi tesendo bila bang' obila ne makogi gi njaga mapek ne romo kilo 450 ka nengo mag njaga go to ne nyalo romo omenda machopo milion 13.5 kolure gi okwach kich en achije go magin Boniface Mandende kod John Olo ne omaki apaya mawuok Naivasha ka ochomo Nairobi ka bende okwach kich go noyudo maling' kotenore kod wachno kendo ne gigeng'o nyamburko mano ting'o achije go ema ne gimakogi ma gichwo gitero gi tesendo bila ma Naivasha kama koro hito chwalgi e nyim od yalo buche. Weche moko en ni oganda jo Kenya mayuto gi nok bende koro sani ywak mokalo kolure kod weche mag chudo mar okumba mar thieth mar SHA ma bende giwacho ni koro bedo ni ogol chik mondo mi koro ber ni chulo kata timo chudo ma chudo motelo kuom thuolo mar higa achiel. Wachno koro hinyo gi mokalo kolure kod yuto maggi ma bende giwacho ni okel nikech pek mar ngima. Ewi mano gikwa jatend piny William Ruto mondo mikao yie to dware yo maduoko godo nengo ngima piny kendo ochop singo mane oketo mar neno ni obero weche mag thieth kod duoko nengo ngima piny ka koro giywak ni sani nengo thieth ohingo gi kalure kod kit ngima magidago. Nienda hospitali, kufika hospitali naulizwa SHA iko wapi? Umerejesti SHA? Nawaambia hapana, sijarejesti. Wanasema ati upatiane SHA 10,000 ndio matibabu ianze. Sasa unashindwa kama unauza mboga shilingi 200, chakula haijatoka ndani, transport haijatoka ndani, ushuru haijatoka ndani. Utatoa wapi pesa ya kulipa SHA 10,000 ndio matibabu iweze kufanyika? Hali imekuwa ngumu, najaribu kupambana, vitu hazitembei vizuri sana, na tunasikia pia serikali nayo inasema mambo ya SHA. Sasa tunashangaa hii kazi ya jua kali hii ukitoamo SHA, na fadhali vile walikuwa wamerudisha SHA wakati tulikuwa tunakata kila mwezi. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jiariyo nyo omaki gi apisa mag obila ka bende nyoter gi od yalo buche to koro nyogo gi fai mar omenda maromo siling 20,000 bang' ka nyoyudgi kod kong'o machiko kopuodho boma ma Nakuru. Apisa mag obila mawuok e tesendo obila ma Menengai mayudore e kaunti ma Nakuru nomako achijego gi kong' chang'a maromo lita 10. Kata kamano ne odine gi tesendo obila kaeto bang' ochwalgi e nyim od yalo buche kama giduto ne giyie ketho makamano ka bende ma obiro mana bang' seche manok kende tok duol ma ochung'ne kedo kod weche mag yedhe mero ji golo chike makoro biro bedo ka tayo weche mag math e pacho ka. Jago moro gi jaode kanyakla kod nyithinde 6 nyo ninde koyo otieno mane piny orugodo kawuono bang' odgi ne wang' e yo ma odhiero ji ng'eyo e gweng' ma Gomia mayudore Uyawi sublocation Odhiambo Manyoro. Jagono manyinge Joshua Ouma Osala gi jaode kod nyithindego nyochuno mondo mi koro ne gininde koyo bang' masirano ne monjogi. Kolure kod Joshua en koro gima nyokelo mach ma bende ne owang'o ode gi gik moko duto te iye nyaka gi sani kata en owuon pok ong'eyo ka owacho ni majno nyo fwenyore kar sa 9 mar Odhiambo Manyoro kama bende nyo ochwe omako ot te. Mach nyogori kuom manyowang'o gikate mane ot koro gi sani an mani koyo gi nyithindo te ka nyithindo 6 ka chako gi kuma dwa tiko ka kia
gik moro amora wang' teng' kata mana mokonyo onge certificate mag nyithindo mag skul koda uniform gi books. An e koyo gi nyithindo sani makata kaka odani chaka kia gima nyokelo mach bende pod chando wi akia ni en wagi kuri. Koro akwayo sirikal mondo onena ngimana mondo adog e ngima pile kapo ni nyalore. Mane kwayo mane wane koyo kaka timre otama. Koro akwayo sirikal ma Kenya kata national government kata county government mondo konya. Owadgi Joshua no ma iluongo ni James Okewa kata kamano bende ne okwayo mana kony ne owadgi no ka okwayo sirikal kod chiel kod bede migepe moko mag sirikal kanyakla gi oganda ma chunygi ng'uon mondo mi ka oyie to wuog oko kendo reso owadgi no manyaka gi sani koro ndago ngima mar chandruok mar lich mokalo bang' bedo ni ode ne owang' gik moko duto te e iye. Owacho ni owadgi no sani koro ngima tek godo tweta ni mar onge kata lewni kaachiel kod gik moko monyalo konyorego machalo kata kaka chiemo. Watimo mos kabisa ni motimre kani. Koro wakwayo mana ni mondo ukony wuoyi matin ni sirikal mar county government, central government kata well wishers kata politicians bende manyalo konye mondo bi okonye mondo onwang' kaka dang' osudi. Koro waketo mero gini e lwetu mondo one kaka dang' ukonywa. Ka Peter Adua mabende en jadak e gwenge makono to ne olero ni majno nyo omwomogi ni mar kino mach nyo muoch kendo omako odno thoth jogweng' nyo onge makata bende ne otemo en owuon e goyo koko ka okwayo kony to duto ne ogore Lwanda ni mar gi thuolono ji mathoth ne onge mier kaluwore ne gisechopo kuonde gi mopogore opogore mag nweng'o. Weche mag mach gi samoro resoga to mano otamre resre nikech mach owuok ka onge ng'ama ne nitie dala ma gimoro amora wang'. Koro wuoyi matin ni odong' malit kabisa, odong' malit. Oganda wa kuonde muntie jo Red Cross, jo county government, jo national government, kamoro amora awaketo wach wuoyi matin ni kuomu gi nyithindo modong' ka auchiel wakia kaka gidhi chako. Erokamano ne gima dang' utim. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jodak mawuok e gweng' mawuotho gi Kaisuna West sub-county ywak mokalo kolure gi wach mar bedo ni teche mantiere e bombe e gwenge makono ok ti. Wach mabende gilero ni osekawo thuolo mar juma achiel sani ka bende koro gikwayo mondo mi jotelo makono kaw thuolo mar losogi ka bende gisea jotelogo kuom bedo ni giling' mana thi kata bende teche makamago ok liel. Ka notelne kod John Owino bende ne owacho ni techego osebedo ka koro ok ti kuom thuolo mar juma achiel, wach ma koro osekelo ng'ikruok maduong' mokalo ahinya to weche mag ohala kaachiel kod weche mag arita ka koro giywak ni weche mag arita sani koro weth mokalo koluwore ni jojore tiyo kod thuolo mar mudhono e temo chocho weche mag arita. Giwacho ni techego ma bende oringo kawuok e bath apaya mawuok Migori ka ochomo Hispania nyaka dhi machop chwe e chiro mar wuotho gik ok osebedo ka tiyo kuom thuolo mar higa achiel mangima to onge jatelo moro amora mosekawo thuolo mondo mi koro chiw lipot kotenore kod wachni kendo dwar yo manyalo losego e yo makare. Gisea jotelo e gwenge makono kuom weg kendo ling' mana thi ka gin to gichandore kata bende gimbe gin jogo machulo osuru mana kaka joma moko ne sirikal. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka jatend migawo mochung' ne weche mag pur, weche mag ohala kaachiel kod dongruok mag kembe Thurka Manoli Kinyanjui onyiso tend piny Tanzania mondo mi kaw yie to were kod wach mar bedo ni ne gigolo chik ma kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne ohendni moko matindo tindo matimo e gwenge makono. Olero ni chikno koro miyo oganda jo Kenya matimo kata machulo chenro megi mag ohala e gwengego koro neno matek tweta ka bende wacho ni pono ni chik makamano nyalo kete tim to kata mana piny Kenya bende sani koro biro keto chik makamano mondo mi oganda mag Tanzania ma osebedo ka chwalo chenro megi mag ohala e pacho ka bende obed kod ng'ikruok ma en koluwore kod ywaruok ma sani koro mako piny Kenya gi piny libamba mar Tanzania ka bende jo Kenya mathoth mabedo dak e piny mar Tanzania kendo timo ohala e pinyno koro ne giluoro ni ohendnigi inyalo bir lor. Ma en bang' ka migawo mar ohala kaachiel kod dongruok mag kembe e Tanzania ne olando lokruok ma gidwa timo ne pend chike mabende chiwo lesen mag timo ohala, okang' mabende koro dhi kelo pek mokalo ne jogo ma ok jopiny Tanzania mabende timo ohala e gwenge makono. Lipot ma kamae nyakwara mos chopo ne jatend piny William Ruto ma en koluwore kod jatend migawo ma ochung' ne weche ma ae pinje ma oko kendo gaye mar jotend migepe Thurka Musalia Mudavadi.
Kwanza sisi wote tuko katika East African Community na mara kwa mara tunajadiliana kupitia kwa kikao hicho ama jumuiya hiyo kujadiliana kuhusu mambo ya kibiashara na mambo mengine ambayo yanahusu mataifa yetu. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kod MCA ma Central Sakwa Ward mai County ma Migori mano Esther Migose onyiso mine kachiel kod ojende mondo mikolo los girube mag saga manyalo konyogi e yudo sir mag omenda kowuok kuom sirikal. Kane oloso bang' bedo kod romo mane okelo kanyakla jokanyo mag girube mag mine kachiel kod ojende e gwenge ma kono. Jatelo ne owacho ni omor mokalo kod girube moko bende mag mine ma osetiyo maber gi omenda mawuok e sirikal kachiel kod moko bende giyudo kowuok kuom jochiw sir mamoko mar mondo mi koro gidongre kotende kod weche mag yuto. Ne owacho ni girup mar mine ma osebedo ka uso alode mag nyaluo ma yande en owuon ne ochiwo negi sir mar omenda maromo siling 20,000 ne otimo makare bang' bedo ni jokanyo mag girubno ne onyise ni kokalo kuom omenda mar 20,000 mane ochiwono koro nyaka yudo hala kendo nyaka gisani gin gi omenda maromo siling 100,000. Wach ma olero ni koro dwaro nitie mondo mi oganda gwenge makono magin ojende kachiel kod joma mine ochuog girube mag saga mondo mi koro sirikal omigi sir e weche mag yuto. Mauso alode ma kienyeji mana alot dek, alot osuga mana kawo pesa mamiyogi. To kawuono abedo mamor kaka 100 mokwongo yiere Central Sakwa Ward. Ka mine gi onyisa ni namiyogi mana 20,000 kende. Sani koro en dweche 7 mine gi nitiere gi siling 100,000. Tiende ni mine gi tiyo maber kabisa gi pesa ni kendo mano omeda mijing'o. Mondo achaka tim mang'eny ne mine mamoko. Ano nachaka manyo mine mantiere kokuro luri ma chaka miyo pesa. Mana pesa machal kamano siling 20,000. Kabende ne ojiwo sirikal mondo mi oketo omenda mathoth masiro girube mag wakeini kachiel kod ojende e pacho kaka yo mar neno ni omigi sir mondo mi koro gichako chenro manyalo loko ngimagi kaka mago mag timo ohala kachiel kod pur mag ohala kata agri business. Mine gin jok ma kata kimiye mana matin to matin no bro nyuolo pesa maduong'. Kendo miyo nyalo yudo kogero nyaka ode, miyo opuonjo nyathine mana nikech grube ma wantie gi. Kuom mano akwayo sirikal mondo med mine gi pesa mang'eny obi e county government nikech magi e joma chiegni gi jopiny ka giyudo pesa kaka 1,000,000 mano biro ne Central Sakwa. Central Sakwa duong' 15 polling stations, women group mane iye is over 100. Romia kwayo ni pesa unjo bi mang'eny mondo konjo. Giko weche manyien nyakwara mokane gin mago motuche kor gwenge watudre kang'oro mo saa 7 ne weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyo ni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 07030 027 000. Ber makende chako kinyi eyo manyangafu kogwen mana kamano nyakwara mogi KCB sani ndikoro kelo ni kanyo endo givilungo kanyo ni mortgage mara 105% financing. Yani gimi sir mara tamalo 115 mar ot mora ma samoro iwacho ni mondo mi dwar inyiew to pare ni oyaw iye ichudo bang' igni 25 duto te koda percent 9 kende kaka interest 9% kende kaka interest to en mana mochung' kar kende ma onge gimoro ni ibro jiw iye gimitimo yot dhiye bad bengi moro mar KCB mondo mi igo kod gi mbaka ewi ma mondo mi gikonyi ikbed koda lek kata ichop lek mari mar bedo koda ot moluongo nyingi mana mar gimiluongo kanyo ni mortgage ni endi mabende boro goli wich bar mar rent mapile kapile. Koro sangi maber ni 105% ni endi atamalo mar 105 mar ot ma gibro kauni ni
nitie kaka loan limit and 10.5 million. Okay, 10.5 million. Kuom ranyisi owach ni dwaro ot kata mana mar milion 8. Pesa modong' e wiye no donge ni koro mari inyalo timo godo gik moko. Kanye ma koro kele obede 5% cha. Koro kele obede 5% cha. Mar mondo mi inyiew godo kata mana gigi mamoko samoro idwa dar. Koro dhi anene bad bengi moro mar KCB igo kod gi mbaka gibro konyi. Kata indik ote machok ni mortgage tioro e 22522 22522. Sawa. KCB Bank for people for better. Kasto awacho kaendi ni abro chiwo gimiluongo kanyo ni gift hamper mar Farmers Choice. Farmers Choice biro ni kanyo koda smokies, bacon, biro ni kanyo endo koda sausages. Koro en meat ma okrum. Kidwa metho to ichoki paro mago nikech sausages kachiel koda gine magi geki olosi koda ringo ma quality mopuodh maler, bed mano endo mar dhiang', mar rombo, kata mano endo mar gweno, kata mano endo mar rech. Buro bedo kodi maber kabisa. Okay, kibed koda chandruok mora mora e kinde go eko ma idwaro ni mondo mi ibed ng'atno endo ma metho mayom gokinyi, to intiere kanyo endo koda sausages mowuok ka Farmers Choice. Mano momiyo apenjo kanyo ni gona mbaka nyisa ni to e kind sausages kachiel koda smokies ere kaka ibro tiyo kodgi e weche go eko mag math, kata idwa loso gi mondo mi imeth godo gokinyi masani endi. Awacho ni kadwa na mi smoke itadwa mi kanyendo koda bende kata mana sausages. Nyisa kaka ibro loso gi mar mondo mi time nade iwid koda math makare okinyi makawuono ni endi. Sawa. Mbaka mit kaka sa sudo. Kasto bende nitiere kaendi kapok wadonje tielo machielo ni endi en ni sani endi koro NITA kelo ni kanyendo tiegruok makare kabisa makawuono NITA to mana lose the National Industrial Training Authority NITA mantiere koda bade kuonde mopogore pacho kae. Nitiere NITA Textile Training Institute, nitiere NITA Nairobi, nitiere NITA Kisumu, nitiere NITA Mombasa, koda NITA ma Athi River. Ang'o miya wuoye mae tamoro nyathini dwa no som gik momakore koda stima, mana electrical engineering, lim NITA. Automotive engineering, lim NITA. Mechanical engineering, building and construction. Samoro bende odwagara timo gik ma dhi korka fashion design, hospitality and hairdressing and beauty therapy. Mago te, ngeni beauty therapy ka nigi pesa kabisa. Nyewa joma chuo ma wanyaka lielwa juma ka juma nikech mana ruecho no kende. Mago e kugik ma ibro yudo kanyo maber kabisa ka idhi i-apply course en NITA bade mora. Koro ni mane na mbui mar www.nita.go.ke mondo mi ikaw September intake madhiyo nyime ni endi obed kari sani. National Industrial Training Authority NITA, enhancing skills. Moride poka nene mwere kod nyar town kaka sijatun mari D*812*784#. Moride poka nene mwere kod nyar town kaka sijatun mari D*812*784#. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ilo kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go.
Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ushaichapa shopping while getting entertained? Well, form ndio hiyo. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi. Bei ya jioni on smartphones, household goods, electronics, beauty and fashion, food and drinks, plus much more. Tokea M-Pesa Sokoni Festival, enjoy bei ya jioni from your favorite biasharas as you vibe to great music from DJs na artists wazito. Tunaingia Kisumu Dala. Saturday, 2nd August 2025. Tupatane pale Jomo Kenyatta International Stadium, aka Mambo Leo Stadium. Entry ni free. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi, bei ya jioni. Suya mamit maringa nguro seche magokinyi. Sauti masmo kigolo seche michiele pacho. Ndadhu mamit maringo mobul. Farmer's Choice oken mana chiemo kende. En gimi winjo e dendi nikech kiyiero Farmer's Choice okibiyudo mana chiemo kende. Ibiro yudo mor mochwere. Parfait tukuzu. Tielo mogik era mogik ogwen. Professeur Joseph Yav Kachum